Mar doho wasenene pacho kae ka bende oganda ng'ur kotenre gi wach mar sirikal mamalo rem kawo chik ma doho ng'ado kata ng'eto mar doho mondo giketie tim. Ranyisi en tero obila mag piny Kenya piny mar Haiti. Neno ka ne doho otamore kata kamano pod sirikal oramo ni nyaka to gidhi. Ng'ato nyalo penjre ni to kata obedo ni watero weche gi e doho to sirikal masani ok winj duond doho. Inyalo nyiso ng'ano nang'o? Do wanyaka wadhi adhiya ae nyaka wati gi miluongo ni extrajudicial mechanism bende ma require kata ka waketo interdomination prayers mar wacho osuru Uhuru Park require nyaka wa support doho kod gik ma watimo outside doho. Ae nyaka wa make gini agenda mar jo Kenya duto. Kik wa make en joma nie UDA support or joma nie government support to joma onge government ok support. Nyaka warange collectively ng'ama odhier kata mana oa mana Baringo kata oa mana Nandi o suffer the same fate gi ng'ama odhier ma a Lake Victoria ka. Koro nyaka warange as agenda mar jo Kenya to jo Kenya duto nyaka wuog oko bu Pong' kata parliament chieng' ma idhi kalo wach bill ni. Nikech odoho en achiel, wach citizen convention assembly en ariyo. Wanyalo ndiko petition to individual MPs, personalized letter en adek. Wanyalo tamo MPs go be duogi gweng'. Ka koro wa declare gi josigu mondo ging'e ni ok wamor gi gik matimre e osuru miloso. Ae ibiro yudo ka osuru kich osuru ok rach. But sama ichoko osuru to ok okonyi, mano where the problem is. So ka osuru inyalo choko to iyudo ka pi nitie, nyathi nyalo dhi skul mako drop, jopuonj ilame ga JS ma koro ni ndara gi, omigi pesa ma koro ok gin e ndara, gin e klas, ochulgi makare, to pesa be biro makare. To ng'ama nyalo tamore chulo osuru onge. Tab mantie no, osuru ikawe mang'eny to chal gima odonjo e ndoo moro motuch siandane ma gini lor kama osettle onge. Ng'ato oketo dhoge piny itok ndocha, koro kawe okone to in to i continue you agree to ichulo osuru mikia kama dhiye. Koro aparo ni nyaka wan as communities, nyaka wa mokwongo watim giluongo ni political education mondo wang'e ni there is no taxation without representation. So from there yakwa wabiro ng'eyo ni jopiny nyaka chiew mondo defend osuru kaka itiyogo e Kenya.